Wachaka ni buch jopiny ka mwapenjo piny achiel ni be sirkal tayo piny e yo makare koso jatelo Prof.Aketch Migai ni kodwa kae jalony e weche mag chike kata full professor of law. Erokamano ahinya kuom wasichegi. Erokamano Trevor. To king'iyo sirkal makoro watiyo sani ni osebet ka higa achiel gi wiye matin. Botayo piny e yo makare koso in ka koro ipime. Jogi an kaka aneno ga telo tamogi. Gina joma babni sirkal mokalo mar Uhuru ma gidhaogo. To sani gine ma gine kom. Ng'eni ka ng'ato osemi kom ok bi wacho ni okia ni kom ni kia otimore nade otina okilok kom ga kom mibete rach. Ok idhi kaw moro ibede maber. Aneno ka ok gidhi maber. To koro mane gima giwacho ni gowi mancha okaw gi sirkal mokalo cha. Ema hinyo gi nyaka sani. Be nitiere adieri e wach kata mana dwe mokoro wabiro dwe mokwongo kata dwe mar 12 ka onego bed ni gichulo euro bond ma bilion 300. Dong gin gi adieri moro ka giwacho ni gowi manokaw cha ema tamo watiyo sani. Ing'eni ka ng'ato komi nitie gimoro ma luongo gi sungo ni transparency. Gimoro nyaka ukete e ler. To aneno ga gino tamogi. Nikech ka dibed ni adier ni wan gi gope mang'eny. Ang'o ma nosetamogi mondo ji osepenjo mang'eny. Awinjo pile okia mtata gini penjo gini to ban. Gowi mwacho ni un go ni. Nyiswa uro. Miwa lerne. Ere gowi no nokawe karang'o. Pesa no notiyo nade. Nodhi e tije sirkal koso nodhi e mfuko ng'ato. To kaka koro gitamore nyiswa kuma pesa go nodhi nyaka be ni pesa go to nodhi e mfuko ng'ato. To koro ok inyal wacho ni wan gi gowi to ok inyal nyisowa ni gowi no oromo nade to kalatese manyalo nyisi ni gowi no nokawe adier en ero ami somi be koro wabed ni wan gadier. To koro sani kaka wach mar gowi no sani nitiere weche ma iliekore